Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga kuom kawo thuolo mari mar mondo mi tudri kodwa e twaka okinyi ma kawuono ka intiere boma ma New York e pinyno mano mar Amerika. Ibed kod otieno maber, ang'e ni nyalo bedo kod thuolo mar mondo mi yue matin ka piny pok oru kono. Tom Nduku, wachni mogik kaachiel kod pachi kotudore kod aput ma yande koro ochuogi mar mondo mi ochung' ne wechego mag compensation. Aparo nonge gimolal yiene. In fact, ananyalo wacho ni ka Nyasaye okonyi bomiyi gimoro, in bende tem mondo idwari kaka inyalo make office no great. Gima kod temo nyiso this committee en ni nyocho gi research malong'o. Nyocho ne ogine ni komo miwani be nitie joma katibo miyo teko ni. To how do we bring them in to harmonize kaka watiyo kodgi nade? Omiyo Mutua and money is a challenge to them gin faith. They are all lawyers. Giluong jo Kenya National Human Rights Commission giber go pay. Gi harmonize areas ma maybe can be questionable. Gi move on mondo give nyi mego manyo adiera kama nitie. Kenda anto nyeni gini bena ena ncho ngado jakom nyocho ngado veterans maga oko. Nikech wane mano wathagre mogik we urbunde muneno gi wane mano wako bunde mane onge TV mamenyo nitie joga manogo in the early 90s mamoko gin kide nyaka sani no ber ko bedo backdated no wabiro tero petition nikech nitie joga mar not able wan ber wanyalo yudo gimwachamo wabiro tero petition and joga are working on that kata wan kawuono gin gubura wachna mogik manyalo wacho en ni President Ruto wan wasomiye lwedo kaka oganda kendo kaka jakombe bedo kode. Gimwarango en ni wan come 2027 oganda wabiro bedo kanye to system mar telo mane mwadhi bedo go mabiro move Kenya forward. That is what we are saying. The President Otemondo koro duogo back osouth mang'eny oduogo back ot cow stock koro chako nwango how he wants to manage the country. Erokamano ahinya Tom Nduku, janon siasa gwanda.